Erokamano nyaifinya kidi kuom report makamano. Wadhi mbele nyaka kuom gajuang duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pachoka EACC onyiso jopiny mondo mi obed motang' kaluwore kod ji masani osieko kawuondre ni gin apisa mag EACC kendo lodho omenda kuom jopiny makia ni gin mana arife. EACC oyango magi e kinde ma ji 5 ma osebedo kaka omenda kuom apisa mag piny owacho ka giwuondre ni gin apisa mag EACC nochwale doho ma Kitui odiochieng' ma kawuono. Ji 5 go moting'o David Mbethe, Shedi Kakai Kalusi, Pamanas Kasamba, Ann Mudheo kod Joseph Musembi nochwale mbele jal buch Elizabeth Karani kendo donjnegi kod ketho mar wuondre ni gin apisa mag EACC. Achijego wachre ni notiyo kod bunde mabandia kod opingo ma omako apisa moro madite kaunti ma Kitui kendo goyo ode peksen. Kolose kaunti ma Kwale, jawach kaduol mar EACC Eric Ngumbi koni ji mawuondre ni gin apisa mag EACC kendo kota apisa mag counties osemedre counties ma Kitui, Machakos kod Makueni. Investigations against them, and then they demand to be paid huge sums of money in exchange for a favorable outcome of the purported investigations. There are fraudsters who again issue fake EACC integrity clearance certificates at a fee, while that is a service that the Commission ordinarily provides at no cost. Some of them have even gone a step ahead to establish fake EACC offices, especially in Kakamega, Busia, and Bungoma counties. We have imposters who invade people's business premises, purporting to conduct inspections to check compliance. So let us embrace the culture of seeking to verify